Makamando hirito winji chieng' tarik 6 mano mar dwe mar 10. Okiny makawuono nyako ramgajua ngantiere koda achiel kuom jokanyo mag aput makamano ma bende nochamo muma mano juma mokalo chieng' tich abich mano mar juma mokalo. Suba Churchill bende njakidne ratich oganda hipachoka. Suba amos ni misawa gino mara ni chieng' makare. Erokamano ahinya. Jo nyako Ramogi ageno ni uchiwo maber kendo obiro go mbaka yo makare. Yes. Nyaka sani Suba nochamo muma mano mar apisi mar chakayanga tich. Bende kaluore koda Faith Odhiambo ma bende njalup jakom aput makamano nowacho ni tich nane bende utime kinde thuolo mano mar ndalo 120. Nyaka sani koro akini chenro chal nade bang' ka koro doho nosegolo koke. Bang' ka doho nosegolo koke koro bet wan yweyo. Kato bedo kamano wan gi geno ni jok modonje negi nikech iwacho ni wane modonjo lakini wan ok nyal donjwa nikech ne ok wayierore wawegi. Koro jok mano yierowa nyiso wa ni gibiro dhi e doho mamalo miluongo ni Court of Appeal mondo ging'i ka ginyalo keto doho ma nyicho oketo gini tenge chien. Koro pod warito but tijwa nonego chakre koluwore gi gaset notice chieng' mane oland gino mane en tarik 28. Koro ndalo 120 gikwano kochakore chieng' mane gaset notice ogole. Koro tiene ni thuolo moko dhi kalo kapod nitie ywaruok e doho ni to be nitie adieri e gik ma jok manodhi e dogo wacho kata onge. Koro pod warito. Nyaka sani bura makamano haneno kibiro timne mention kata ibiro luonge chieng' tarik 6 dwe mar 10. Kawuono ok en chieng' tarik 10 dwe mano mar 9. Manyiso ni kin thuolo mar dwe achiel mabiro. Yes. Mano nyiso ni dwe achiel ma ngima biro lal ma en ndalo dhi mana 30 ka ok kamano to 20 gi wiye. Koro nyiso ni thuolo ma dono ma aput ni biro bedogo biro kalo gi ndalogo maonge gima watimo malong'o. Kaka achiel kuom member mano